Ojwang. Komachielo en ni bero ne ringre mag ji auchiel manowito ngimagi e kinde ng'anyo mag Gen Z manego timo odiochieng' makawuono chor nyaka odiochieng' makiny. Direkta mano mar Haki Afrika mabende oting'o kanyo Khalid Hussein mochung' ne jogo makeno ratiro mag oganda ne oyango ni bero nego tim odiochieng' makawuono. Kata kamano okang' mar chwalo nyime nyaka odiochieng' makiny en toka moko kuom lakteche no oyango ni gionge machiegni odiochieng' makawuono mar mondo mi ne gitim chenro machal kamano ka gichwoe wang'gi. Ka ji auchiel gi gin mago mawachore ni auchiel kod magina mag apisas mag obila e kinde ng'anyo manobagi chieng' tich adek juma mokadho ka kweth mag Gen Z ne hingo kanyo higa achiel to kane bag ng'anyo higa mag 2024 kane gidhiro kendo gikwedo paro mar chik mar omenda. Familia mag ringre jogo manowito ngimagi ne ochopo e kar kano ringre ma Nairobi Funeral Home kama nonego bagi chenro mabiro odiochieng' makawuono. Kata kamano yangre ni chenro makamano ok dhi timre kawuono kendo ibiro bag odiochieng' makiny. Tumeelezewa kuwa madaktari leo hawatoweza kupatikana na wametuomba kwamba tufanye upasuaji kuanzia kesho Jumanne. So tuko katika hali ya kuwasiliana na familia pamoja na IPOA na wengine ili kesho saa 3 asubuhi tuwe tayari kuanza upasuaji wa hiyo miili. Miili yote 6 inatarajiwa kufanyiwa upasuaji kesho.